Vizuri. Moko kuom jotelo e kaunti ma Homa Bay orwako mokalo limbe mar dongruok ma jatend piny Kenya William Ruto dhi timo e kauntino e limbe mare mar ndalo 4 e kauntis ma kaluo. Ruto biro donjo e kaunti ma Homa Bay Jumapil kama obiro yuoro e nyasi mar alam moriwo dinde mopogore opogore e kar chung' od bura ma Kasipul kendo bang'e to obiro dhi chuo wang'e e gedo mar apaya ma namba Karabok nyaka Diedo kendo yawo ayanga apaya mar Usinga Ring Road ma bende gedo mare osetieki e kind chenro mamoko mag dongruok. MCA ma Kanyamwa Kosewe Ward e kar chung' od bura ma Ndhiwa Nicholas Owaka otelo ne jotelo mamoko e jiwo oganda jo Homa Bay kod kar chung' od bura ma Ndhiwa mondo mi obi owuog oko kar romgi mar rwako jatend piny e limbe mare. Nawach ne jowa te ma jo-Ndhiwa ni wawuoguru oko mondo warwak ker marwa mar Kenya, Dr. William Samoei Ruto. Kendo warwake gi sironyo, kendo warwake gi chia, kendo warwake gi shangwe. Nikech ang'o? Kopo ni nitiere gimoro amora ma dwanyis kido moro ma dibed chochni, to biro nyiso ni wan kaka oganda mar joluo, wakia kama wadhiye, wakia kama waaye, to wakia bende chandruok mwasebedogo. Omiyo nadwa kwayo jo-Ndhiwa, ibed ng'ama nie telo sani, ibed ng'ama onge telo sani, ibed ng'ama dwa bedo jatelo makiny, ni kar wach William Samoei Ruto ni to wariwre uru waduto. To projects ma sani waneno Homa Bay kagi pok ne waneno kane ndalo mane Uhuru oriwore gi oriwore gi gi sirikal ma koriwore gi Raila gini. To sani nyaka ne Raila terwa broad based government, waneno lokruok maduong' kata e Homa Bay town ka. Kidhi e gwengwa kucho, wan gi lokruok malach. Kwayo kwe makende ne political leaders ni ka wendo biro limou, differences ma kor gweng' ka mondo ji owe mondo warwak ker. Ka ker osedhi, ka ng'ato nigi problem gi wadgi, to gichako achaka kama ne giweye.